Machiegni kendo e chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wasewuoyo tuoche mopogore opogore, tuoche mang'eny, moko bende waseyudo konyruoge mopogore opogore. To gima ber ni wachiko itwa ne dendwa, wayudo kaka wabet kendo wayudo kaka wakonyore. Kata kamano, tiere chandruok mapok wabedo godo, ma bende pok wawuoye, ma en tuo mar kalanga. En tuo ma bende osebedo kuom higni mang'eny, ndalo mang'eny. To tuo mar kalanga ni en ang'o makele? En juok, en kute, gin ang'o gini? Kik idhi mabor kata matin nikech kawuono wang'eyo tuo mar kalanga e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Mana kaka nanyisi ni kawuono wang'eyo tuo mar kalanga. Tamoro mokalo ni laktar marwa osechopo e studio, obro hulo nenwa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, olonye tuoche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Mana kaka nasenyisi mate chendo ni en Andutho Otieno, erokamano kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Daktari machiegni kaka watimega wahulore ni nyinge ng'a, in wuod kanye, ilonye tuoche mage, wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth, anyinga Dr. Jerry Okello, ana athiethe hospital miluongo ni Medical Hospital mantie Nairobi ka, to an ajaringa kojwach. Tuoche ma thiedho to an general doctor, koro an thiedho tuoche mopogore opogore. Erokamano ahinya. Kawuono daher mondo wakete maino e tuo mar kalanga, Dr. Jerry. Tuo mar kalanga en tuo ma bende mana kaka wanyalo nene picha ni, ok en tuo ma ber ahinya nikech seche mosedonje pien dendi kata modonje dendi to nyalo kelo ni chandruok mang'eny. Mulwa mana matin nono ni kalanga en ang'o? Kalanga en tuo mar pien, mano waluongo ni skin disease. To kalanga en tuo ma wasebedo kwabedo godo e anyuola, kata mana dala kuonde mwadake, en tuo mang'eny kabisa. Kuom ji mang'eny ni kode, to en tuo manyalo kelo gimiluongo ni stigma kuom ji mang'eny. Niwach kana dongo to nadongo dala to ne ka ng'ato nigi tuo kalanga, niyudo ka ji mang'eny ok dwa kata mana bedo butgi. Koro en tuo ma komako ng'ato to onyalo kelo ni stigma mang'eny manyalo miyo ok tim giki gi chir, ma nyiso ni en tuo monego bed ni ng'iyo maber, to kapo ni ng'ato ni kode tithiedhe. Koro tuo mar kalanga ni yudo ni en tuo ma ikelo gi gimiluongo ni fungal infection, ma gi dho ngere to waluonge ni tinea versicolor. Tinea versicolor ni en tuo ma inodo ko en komako pien, gin fungal infection ma nyalo donje pien, to kapo ni gichako medore makoro gidongo, to gikelo aruodhi moko matindo tindo, to giloko kit kunde mag aruodhi go nitie, giloko kit pien, kit skin mari, koro gibedo malando, nitie jok moko malando ma yudo ni gendo gibedo madak, gilokore, giloko kidi ma gibedo dak. To ginyalo medore e dendi te, mase ng'eny gi to yudo no gihero mako kata mana shoulder mar ng'ato, to gibido nyaka e gogi kata mana e toki, to ji mang'eny to gichako gi tok ng'ato, waluongo ni posterior chest. Posterior chest ni en gi tok, en e toki to gin gi kori komedore, olandore kodhi piny, ma in medicine waluongo ni trunk. Manyiso ni ochako gi e toki to landore kodhi piny. Tuo ni nyalo mako dendi duto te, ang'uti nyaka tiende ni nyaka leda wang'i. Ng'enyne yudo ni onyalo mako, ochako gi ng'uti kodhi e toki, to nyalo biro nyaka mbele, to seche moko nyalo biro kata mana e wang'i. Nitie jok moko ma yudo ni onyalo biro nyaka e wang' ji, to tin kata mana badi, onyalo mako badi kodwa no dog piny, to ng'enyne ok dhiga nyaka piny. Manyiso ni kochopo kamoro to koro gigi kanyo koso tipo ni ma kochopo to nitie jok moko monyalo dhi kana nyaka piny. Ang'o ma choge nikech kochako mako badi to ridore kata gi kamoro to koro ok osude. Ang'o ma choge momiyo koro ok osude nyaka yudo ni tuo ni olandore mang'eny kuonde ma liet ng'eny, to seche mirwako nanga cha nitie liet moro mamako manie i nanga, ma liet no ema miyo olandore. Koro kochopo kuma koro nyalo yawore kata mana tiendi, kuma seche moko yudo in ng'ama rwako kata mana nyasa, kamano to liet ok ng'eny e tiendi kata mana badi. Yudo ni ji mang'eny ok rwak koti, yudo ni girwako mana t-shirt, to yudo ni kuonde go kendo ok olandre ahinya niwach liet cha ema ohero. Koro liet cha ema
emomiyo bet kuonde maliet ng'enye. Wang'iyo tuo mar kalanga penj laktar odiochieng' ma kawuono Dr. Jerry nitiere studio ka opimonwa kacha ni kele kod kute kaeto kute gi wadwa ni mondo mi opimwa ni gin kute madonjo e del nang'o nikech pimonwa kacha ni en tuo mabiro kod stigma kata akwede ma ka ng'ato omako to okidwa ni bed kata machiegni gi joweteni. Kute gi nipimonwa ni kin kidienje ma kute mag fungal to ipimonwa kacha bende ni en tuo ma thoro landore. Fungal infections gi kata manyalo keto kalanga gi obiro e del nang'o ochopo e dendi nang'o? Iyudo ni ji mang'eny nigi fungal infections niwach gin fungal infection mabiro mana e pien. Inyalo yude kata mana kowuok e nanga moro ma irwako nanga moko luoki mar ng'at manigi kalanga ni. Kok kamano to kare tiyo gi gimoro moko luoki manigi kalanga ni to odhi obedo kanyo. To kobedo kanyo ok ochuno ni nyaka iyud kalanga. Mano gima nyaka wang'e. En kalanga ni chako medore mana ka poni in gi risk factors kata gik manyalo miyo kutegi fungal infection gi medore. Mokwongo wadwaro ni wang'e ni kutegi gin kute aina magi. Wacho ni gin fungal infection. Wang'e maber niya nitie kute mopogore opogore. Wan gi viral infection, wan gi fungal infection, wan gi bacterial infection. Nyaka wapoge wang'e ni kalanga ni ang'o miyo en ok onyal kelo kata mana lit moro e dendi. Niwach wang'e maber ni viral infection nyalo kelo lit. Wan gi viral infection mar skin mopogore opogore kata gimoko kaka herpes zoster. Herpes zoster en awang'i jok ma yudo ni dendgi roteke mag del ni piny to nyalo kelo ni awang'i ma wang'o kendo omako konchiel. Yudo ni komako wacho ni en symmetrical ma komako kacham tena ina kocham moko nyal dok kachich. To wan gi bacterial infection wan gi moko kaka scabies girika. Koro mago gin bacterial infection ma gidhi golo kata mana tutu moko e yang'o e pien mag seche moko king'iyo ng'ato ni en garudhi moko manigi tutu e iye. Mago bacterial infection. To wanyalo gwedo gi fungal infection ng'eny gi to ok iwinj ka lit. Achiel kuom fungal infection mwang'eyo ma kawaida en siling ma ji nyithindo yudo ka tindo ka. Mar ariyo mwanyalo wacho koro awang'i nene koro kalanga ni en achiel kuom fungal infection manyalo mako pien ng'ato. To onyalo maki mana ka poni seche momaki cha yudo ni ji mang'eny ni kode to roteke mag del dilgo. Kok kamano to wayudo ni onyalo maki kako maki no to yudo ni seche ma kuma intiere kumidake yudo ni nitie jok modak kuonde ma humid areas kata jok modak Mombasa kata mana Kisumu ma koro liet ng'eny to tuo ni en ohero mako en omedore kata onyuolore mang'eny kuma liet ng'eny. Emiyo kano wacho mokwongo cha ni seche moko yudo no kodok nyaka lweti niwach badi kuonde go yudo ni seche moko kiumo kata gi nanga koro yamo kwadho koro ok onyal dongore. Lakini ei nanga seche ma irwako nanga cha tido ka liet cha miyo medore kabisa. Daktari pimnua ranyisi maka ng'ato nene dende to chich ni kalanga to ka gimuchopo ka nikech pimo no kacha ni samoro ng'ato nyalo rwako nanga mar ng'at machielo mane nitiere kod kutegi kata iketo gimoro e pien dendi mane nitiere kod kutegi samoro nitiere kata mtoka ti yiengori to samoro ng'ato no yiengore kanyo mabende no weyo kutego kata e kom mar mtoka kamoro amora. Ranyisi mage makineno kopogore kod makoro osedhi mochamo pien dendi mokelo kuonde mobawore dendi ma ok ber ahinya. Ng'eny kalanga tiyudo ni seche moko odongore kikia niwach ng'eny yudo ko mako ipoya kendo ng'ate mang'isi ni nyalo bedo ni gi kalanga seche moko idhi kata nugo mpira to igolo sati mar igolo sati kata ni idwa loko irwako kata mana mar mpira cha to seche migolo cha tino ng'ato ng'isi ni to toki chal ga gimini gi kalanga mang'iso ni in okelo ni patches gi dongere oluongo ni patches manyalo bedo ni patches moloko kido mar pien ma seche moko yudo ni en ogolo color mar pigmentation moro ma mi color mari seche moko kara wan jorotenge yudo ni wan joma rotenge koro yudo ni seche moko okanyo lokre ma en mbala moro ma nyalo bedo malanda ahinya kata marateng' ahinya koro mane manyalo ng'isi ni kalanga. To ng'eny ne komedore seche momedore cha to nyalo kelo gik moko kata mana iwinjo seche moko injo ka oili idwa ni guonyri kanyo matin to ko oili marach moro ma dangi wach niya
ni gini chanda to seche mo ilo no iyudo ni seche ma ine mpira kata ni iringo luya tuchni luya cha kakalo ka chatting no medore seche mo medore cha to iwinjo kidwa ni gwony to kanyo ma seche miwinjo ka oili dwa ni gwony no manyiso ni luya cha otuge luya cha otuge tingeni luya ben achiel kuom gima miyo medore wayudo wan gi risk factors mamiye omedore en wach ng'eny ji to yudo ni nyalo yude to roteke mag del dino koro risk factors ma nyalo miye koro medore cha achiel kuom gen luya seche ma in kama liet ng'enye kata itimo exercise ma luya wuok mang'eny cha to omedore makaro roteke mag dendi ok nyal deal kode to nyalo donje pien to koro wuok koro landore maka nginene to rateke mag dendi otemo gore kode to okodhi maber ahinya pono no nitiere kod penyo moro amora ma diher mondo ming'e kotenore kod tuo mar kalanga ma bende en tuo mabiro ga kod gik mopogore opogore daktari wacho ga ni samoro bende ka luyo chami to nitiere kode to nyalo golo tik moro kalanga ni ng'eny en fungal infection ng'eny gi gin ga gi tik moro mopogore opogore lure gi en fungal infection machalo nade koro se jon ki jok moko ma yudo ni seche ma luye wuok cha kata liet ng'eny cha to omo ka gimotugore ma koro manyiso ni mane mamiyo medore cha to seche motugore cha seche ma in gi luya cha komakore gi luya to nitie tik moro monyalo golo ma seche moko ji nyalo bedo ni ok dwa winjo to bedo mabor kodi matin to oken tik moro marach ma king'amo chich ng'amo ng'eyo tuoni e kinyalo fwenyo ni tigni to chalo mar ma ato ka winj ka en maber ero kama nanya namba mar SMS en 36000 penj laktar kapo nono nitiere kod penjo moro amora ma diher penjo laktar kotenore kod kalanga Dr. Jerry nitiere studio ka oikore kendo en oikore mang'eny mokalo mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo daktari samoro bende nitiere weche mosebedo ka liekore kotenore kod tuo mar kalanga ipimonwa kacha ni ikele kod kute kidieny mar en fungal infection ipimonwa kacha ni ohero kuonde maliet ng'enye kae to bende kapo nono ni luya chami to mano ka gima chwake mondo mi omedre rateke mag del bro temo mondo mi oked kode to kotamore to koro ochako landore e pien del kata kamano wasebedo kod paro mopogore opogore weche maliekore kotenore myths and misconceptions kotenore kod tuo mar kalanga thothne ji wacho ga ni samoro en juok bende samoro ng'ato ong'i kod wang' marach weche magi mosebedo bende kaliekore kotenore kod tuo ni kato iket ler ni ok en ma to en ma jo science wacho ni ikele gi fungal infection koro fungal infection to nyalo mako kamora mora wan gi fungal infection mopogore opogore ma wang'e ni wanyalo bedo kata mana gi thrush kuom joma mine wanyalo bedo kata gi siling to ok wanyal wacho ni en gima oiri kata no ketni juok ok anyal ng'e maber ni juok to timore nade en mani gima ng'eyo ni jo science wacho ni en gima nyalo thiedhore to en gima ikelo gi kute mag fungal koro myth mang'eny go to jo science to mago uno kung'eyo ero kama nae nyese vese narie de kauchiel no wawuoyo kuom tuo mar kalanga daktari bentiere tuoche moko mamako pien del ma bende nyalo golo ranyisi machal kod kalanga kusenena kalanga ni obira gi ranyisi ne kaka en kamano waluongo ni gi dongere waluongo ni differential diagnosis gidwa chap kalanga kata ginyalo chelo tuo machal gi gimwa wacho ni wanyalo bedo kata gi siling nitie siling moko manyalo biro e dend ng'ato to yudo ni ok omako kata mana wi to mako kuonde mopogore opogore en achiel kuom gik ma nyaka wapogi lakini king'iyo siling to siling no en kata king'iyo waluongo ni ages seche ma koro ineno kuma kido pogore no to king'iyo ka luorore kamano tineno ka en ga ruodhi moko matindo tindo moluorore machalo siling kaka wang'e ga siling chal to e bath siling kanyo wang'e ga ni oting'ore ga gi malo koro siling ma kawaida yudo koting'ore gi malo mar ariyo nitie gima iluongo ni vitiligo en tuo ma yudo ni pigmentation mar pien cha mar rangi mar pien cha en olalala en ok kele gi fungal infection en ikele gi gik mopogore opogore del ma seche moko kata mana roteke mag del go ema nyalo biro to chako dhaw gang'o gi rangi gik manyuolo rangi mag del ka to mi bedo gi vitiligo koro vitiligo kin godo to nitie kuonde ma thoro mako seche moko nyalo biro e dhogi ochako gi dhogi to nyalo biro kata mana e wang'i to seche moko biro kata mana e lwet e badi kata mana fingers gi mago kuonde mochako go to kidwa poge gi kalanga tiyudo ni en owuon en ogolagola rangi mar del cha kabisa kumomako cha tinyo ogolagola makore chalo mana msungu kanyo chalo mana msungu to kalanga ni tiyudo ni
eno kutiek te eno koro bedo mana ma ogolo rangi matin to seche moko be omedo mamoko nitie moko marotenge koro eno pogore to kuonde momako be nyalo nyisowa niwach iyudo ni vitiligo eno nyalo mako kata mana lweti kuonde ma yamo kudho. Kalanga ni eno onyuolore mana mang'eny kendo landore mana kuonde mopogore opogore mag seche moko kumirwake nanga kanyo emodwaro. Erokamano wabo ka uyoyo matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar kama kawuono wantiere kod Dr. Jerry wang'iyo tuo mar kalanga ma bende osekelo chandruok mang'eny. Kik wiwil nikech wantiere kod chenro ni bende kokalo e Facebook page en Ramogi TV Facebook live kanyo inyalo penjo laktar mondo mi laktar obi oduoki penjo moro amora ma inyalo bedo godo. Kwa duogo wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor kata matin kik isudi. Wadhialo achiel marwa kaka jo Kenya. Tich adek tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022, jatend piny Uhuru Kenyatta dhi telo ne jo Kenya e hingo nyasi mar higni 59 mar Madaraka. Luw chenro ni achiel kachiel kowuok e pap mar Uhuru Gardens chakre saa 4 mar okinyi. Mana Ramogi TV kod Citizen Digital. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name. Amen. Dial *811 *401# to get Thank You Lord. Machiegni kende penj laktar adokero kamano ne johera mag penj chenro ni matudore kodwa kokalo Facebook page ro kamanda nya Idi Achieng owacho kacha ni nyaji maneno penj laktar kenda mor mokalo kokalo Facebook page aneno kacha Rachel Awor en bende wacho na kacha entiere chenro ni kaito tema chelo bende aneno kuok na kuom kama chaiche en bende owacho ni entiere penj laktar kendo mor mokalo. Daktari ayudo penjo ma bende kokalo yore SMS ni to bende nitiere kaka inyalo thiedh tuo mar vitiligo mano en chenro mabo bedo kod odiechieng machielo mwabo ng'eye e yo matut kod kaka inyalo thiedhe omiyo jahera mar penj laktar ma upenjo penjo mar vitiligo kitemane Ramogi TV penj laktar penjo go duto te ibiro duoke kata yudo te machielo bende daktari mowuok kuom Okech Daisy ko wuok Rongo wacho kata ni entiere kod penjo gi penjo ere kaka tuo mar kalanga inyalo thiedhi to kapok wachopo thiedho kalanga wang'iye kaka korifwenye ma iwach kaka in laktar ni ma en kalanga pimo mar tuo ni upime nang'o? Erokamano pimo lagine ne kalanga ni en tuo ma king'iya nena gi wang ng'eny jok mani kalanga ok ochuno ni kata ni nyaka pim ineno gi wang daktari kong'iya na kama kata mana ok daktari kata mana ng'at ma mong'eye konena na to ng'e ni ma kalanga
to wang'e maber ni kalanga ni en gima nyalo timo malong'o to en medro kaka omedore no kaso okelo ni chandruok mar ni ok nyal bedo but ji seche moko jomo ng'e ni in kode nyalo mi ibedo gi stigma moro ma dhi chandi to en seche nitie kakoro daktari otamo daktari ng'eyo mang'e ni ok anyal ng'eyo daktari ma koneno kalanga to kia kalanga lakini kaponi koro chuno ni nyaka tim test moro amora tie test moko minyalo tim kata kidhi kata skin specialist to nyalo chwero kata mana kanyo ero matin tidhi ipimo kata mana microscope to ng'isi ni en gima ging'e kaka ging'eyo to ing'e ni en kalanga ero kamano anya nikech wacho ni en to minyalo nen gi wang' kata ing'eyo ni ma en kata kodhi anya tinyalo pime koro wadonje e penjo machielo cha ere kaka inyalo thiedh tuo ni waseneno ni ma en kalanga olandore kochomo kuonde mopogore opogore mag del thieth ne chalo nade koro kalanga en tuo ma seche mithiedhe seche moko nyalo dok onyalo rumo kende ni wach wang'e ni karoteke mag del beyo to ok onyal kata mana medore manyiso ni seche ma roteke mag del odok chien to ine liet to seche moko be luya maki seche moko be in kata mana gi tuo moro ma miyo roteke mag del dok chien to miyo nyalo bedo otimore nade omedore seche ithiedhe kalure gi kako omako ng'ato nitie jok ma yudo ni seche moko yudo ni roteke mag del odok chien nyaka wang'e kaka wanyalo duoko gini roteke mag del gi wang'e kaka watimo gi kaka kata chiemo ang'o gik mopogore opogore ka in ng'ama tuo man gi kata tuo kata mana machalo marayaki yath inyalo chako muonyo gi gik makamago to chutho to wan gi antifungals gi gin gilure gi kaka watiyo kode wanyalo miyi lotion kata cream miwiro maka roteke mag del magi beyo to tieki atika mapiyo piyo to nitie jomoko ma nyaka wamed gi yath ma yadhni wanyalo miyi gin antifungals medication wan gi mopogore opogore lure gi kaka osebudho to wanyalo miyi yath kalure kata mana nitie jomoko manyalo muonyo kata mana juma achiel nitie jomoko manyalo muonyo kata mana mar dwe achiel nitie jomoko manyalo muonyo kata mana dweche 3 koro lure gi kaka osebudho e dendi to wawacho ni seche moko kata kimuonyo yadhni kido moro manoselokore cha mar pien cha seche moko ok nyal rumo chuth onyalo dok chien ma kata korumo to dhi orumo baadaye kata mana bang' higa nitie jomoko manyalo kawo kata mana dweche 6 nitie jomoko manyalo kawo kata higa nitie jomoko moko dhi rumo chuth lakini kata king'iyo piendi ing'e ni nitie ng'ama nigi active infection gi ng'ama king'iyo tineno ni ng'ani ne tuo ka to chango koro yudo ni gino lokore aloka matin kata king'iyo tiduogo ifwenyo gima bor ni ng'ani nyaka bed ni ndalo machon ne nigi kalanga lakini king'iyo mana maber kabisa kin gima bor to ok inyal ng'eyo to nitie jok moko ma seche moko nyalo rumo chuth mok nyal fwenyo koro nitie ng'ama nyalo yudo ni en gi ranyisi but king'iyo maber tineno ni gini ok en active en gima chon manoserumo ranyisi mar machon manosirumo ni en samoro king'e maber ahinya koso ka ponono kaka kuom picha mikelonwa ni wakawe ni ma wanyalo wacho ni inactive manyiso ni inenene ka pod onyien pod en fresh kendo ineno ka kendo othulore gi malo matin koro wang'eyo ni samoro osethiedhi pa kata ma ng'ato osemadho yath to iyudo ka koro kiteno dok kalal to chal motuo e pien del mano de bed ni orumo koso ok otuo inena ka piene na kawaida lakini yudo ni kendo ineno kolal kata king'iye ok othulore gi malo seche moko lala kamano ma yudo ni gin nentie to odhi ka gima maka pod othulore gi malo to inactive ka pod othulore gi malo to pod inactive ero kamano nyako kalo Facebook page Ramogi TV aneno ka ote donjo maber mokalo aneno ote mowuok kuom Jacob Owino mar Kajulu owacho kacha ni penyna laktar yath matieko kalanga chuth en mane kopogore kod sulfur owacho kacha ni thothne ithiedhoga kod sulfur to ranyisi ge pod neno mana kaka iwacho cha kata samoro thoro duogo en yath mane manyalo thiedhe chuth morum yudo ni kalanga nyalo bedo ni kaponi ithiedhe to nitie gik ma wacho ni nyalo miyo omedore cha nitie liet nitie luya to nitie roteke mag del odok piny kok ing'iyo mago to onyalo duogo wang'e maber ni seche ma koro wacho ni kata ni irwako nanga to iluoko nanga kutego ok nyal budho kaponi iluoko to kutego dhi tho
kata kiluoko mana mayot mana matin kito mana sabun matin to githo ma ok nyal wacho ni nanga ma ng'ato tiyo godo to luoki mo minga machielo rwako ok nyal miyo ng'acha to ng'acha be kata ko miyo ng'acha wacho ni koro ni nanga ni noko luoki o minga machielo cha to ka poniro teke mag del mag ng'acha otegno to kendo ko dhi yudo koro chutho to ni wawacho ji mang'eny makia ni seche moko nyalo bedo gi kalanga ni to sithiedhe rumo to gimomiyo makoro inyalo nene inene gima bor pod entie kare noserumo en mani koro pien no ema koro noseloko ma ginene ok nyal dok kaka ne ntiere choncha manyiso ni en gima inyalo thiedhi marum chuth samoro pudno kama daktari makoro dhi makore machiegni ahinya e pien del kaka wanene picha ni koso ma opogore kod kalanga ma wawuoye gima timore ni seche moko nyalo bedo gi kalanga ko nyalo do kata mane picha machielo cha mokwongo cha picha ne king'iyo maber yudo ni kuonde gi gin tie kalanga tinno kod dok odhi nyaka e yuothe to e yuothe kaindi nwach luya ng'eny omakore gi gik miluongo ni bakteria koro odonjo gi kute moko mopogore koro gimakore gi wan gi fungal gi bakteria koro yudo ka onyalo kelo ruodho moko mopogore kendo seche moko nyalo yudo kata tutu wuoke e bath gi kuonde go to king'iye maber tudo ni gima nyalo kelo kendo omiyo oridhore kamano en guonyo to yudo ni bacterial infection donjo kanyo to kelo tutu koro mano ber ka be onyalo dhi kata mana daktari mar specialist mar skin mondo ng'iye waluongo ni dermatologist mondo ng'e kaka nyalo thiedhe kalanga ote machielo bende wacho kandi Ruth Mosna Wendo pena laktar ni kalanga mane tok ng'ato to gisebudho to pok gilandore mana kaka nipimo cha daktari ni nitiere kama gilandore to gigike koro ok gikalo wacho kata ni gintiere tok ng'ato to giselandore ahinya ithiedhe nade mondo miuru mani long kata ni abwao kabwao mondo mikoro oselandore to osebudho be gimo pod inyalo miye yath imiye kata mana lotion kata cream to cream mopogore nitie cream mopogore ok en mana sulfur kende sulfur ni kendo ng'eni chon wamiyo ji to yudo ni sulfur ni nigi harufu moro ma kendo kiwire to ji teng'e ni ithiedho kalanga koro ji ok ti kode tinde inyalo mi cream mopogore wan gi tabinafen wan gi yedhe mopogore moko nyalo wache TV kan wach mago gik monego bed ni dhi hospital mondo omiye to chutho to nitie yath minyalo muonyo kalure gi ndalo mosebet inyalo muonyo yath kata mana wacho ni wanyalo tiyo gi juma ka en gi mosebudho ka pok obudho ahinya to mosebudho ahinya wanyalo dhi kata mana dwe achiel kata dweche ariyo jomoko kata dweche adek to thiedho to koserumo nitie gima wang'iyo maber monego bed ni kik wawuog oko kata kimuonyo yath wang'e maber ni humidity kata mana liet cha ema kele koro seche ma pod idhi mbele gi irwako jakede madongo kata mana seche ma chieng'ri chutho jo apiko yudo ni jo apiko nyalo bedo ni orwako jacket cha odichieng' mangima to chieng' rieny to en gi kalanga koro gicha ng'eni en odhi omedore ameda iye kacha kata tiyo gi yath wang'e maber niya seche mitieko yath cha kapo ni ok orumo te to chako kendo koro onge gima itimo en tuo ma wiye tek lakini king'e kaka idil kode wach ni koro kata ni irwako lewni ma gini fresh air ma koro kalo ma chopo kata kuonde go ting'eni gima rach kalanga ni seche ma ng'ato ni kode to isefwenyo ni kode tidwa ni ume koro irwako lewni ma ok onego bed ni ume to en wuon ok onego bed ni ume onego bed ni gole lela mondo rum lakini koro ma koro idhi ume cha ni wacho kidwa ni jione mane mamede ayudo penjo machielo ka daktari daher mondo mi ikonye nyadendi ni iluonge ni Lavenda kowuok Homa Bay Lavenda en japuonjre to wacho na kacha ni entiere kod kalanga otamore rumo kuome daktari mondo mi nyisa yath ma inyalo thiedhe godo nikech wacho kacha ni kodhi skul to jowete ne nyiere nikech entiere kod tuo mar kalanga to osetemo to tamore rumo mano Lavenda kowuok Homa Bay Lavenda osedhi hospital wacho na kacha ni osetimo thiedho en wuon osetimo thiedho koro seche moko dhi kata mana over the counter timiye yath to kodhi ochako ng'iyo machielo to imiye yath moro mane imiye gacha koro ing'ini ok lok kata mana yath wacho ni wan gi kidinje ma yath mopogore ma kata daktari onego bed ni ng'ene ni ma osethiedhono notiyo gi yath mane mar ariyo
inyalo miye yath ma kata mana mar dweche 2 kata mana dweche 3 lure gi kaka kalanga no chal. To seche mo wacho wach yath ni nyaka wang'i gik moko manyalo kelo kalanga mamiyo kalanga medore gi. Wanyalo miyo kata mana tuoche moko mopogore opogore manyalo miyo roteke mag del dok piny. Wanyalo miyo kata mana wach liet gi ume no. Kaka wacho ni jomoko nyiere. Koro yudo ni seche moko ume. Koro omedo gicha. Mangiso ni tuo ni ber kwa golo stigma oko. Mondo wakon ji mopogore opogore. Waka oyueyo matino no mondo wayude weche manyene machuok mago gin weche mabobiro ni sachele wange mar odhiambo. Ka waduogo tibo yudo thuolo mar go simu mondo mi penj laktar. Lavenda in bende nyalo go simu mondo mi wuo kod laktar achiel kachiel. Ipimne kata kisedhi e osiptal kata uoyo. En penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu kawuono wawuoyo kuom tuo mar kalanga. Chan nadwaro mondo inibika mondo ine kaka dwa timra gi jaod. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jalar kom jatend piny Kenya Walter Mong'are opwodhi ne dhi e piemno ka George Wajakoya ogeng'ne. Duol mar IEBC dhi nyime gi puodho jalar kombe mopogore opogore mag siasa. Yeye ndiye ambaye ametupa sauti za kuzungumza mbele za wanaume. Zamani kwa watu hawawezi mambo kama hayo. Jaod bura marabai William Kamoti oiki bang' nyowito ngimane e masira marapaya. Ero kama na enya pod wadhi nyime kod duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kuom tuo mar kalanga. Wang'iyo kaka wanyalo konyore nikech en tuo ma bende nyalo kelo ni chandruok nono. Ka po nono ni luyo chami ka to dhi ogolo tik machielo ka to bende landore dendi ok omi kwe kata matina. Lavenda ibiro yudo namba mar laktar kod kuma inyalo yude kata inyalo medo penje kata inyalo medo wuoyo kode mondo mi yud konyruok ma bende inyalo mor godo tok chenro mar penj laktar. Daktari ayudo penjo machielo mowuok kuom Samuel Miroga. Owacho kata en mana yath manyalo thiedho gini chuth. Tiende ni nitiere kaka ji temo thiedhe to ok ochang chuth. Ang'o momiyo ok ochang chuth daktari? Ng'eny ji ma wacho ni othiedhi yudo ni ng'eny gi ok ong'eyo pogo moserumo gima pok orumo niwach yudo ni kido cha pod olokore e del e pien. Koro giparo ni gini pod nitie kare noserumo en mani pod oweyo patch mantie kare ranyisi no. To moko rum chuth en moko rum chuth en yudo ni seche moko gimuonyo yath to nitie gik mopogore opogore mok gitim. Kaka koro wach ni aeration gik ni koro ok irwak lima liet cha. Kata mana kumidake. Ng'eni nitie jomo dak mana kuma liet ng'eny. Kata humid areas. Koro ni kanyo gino ema miyo gino medore. Niwach wang'eni kutege gin giero medore kuma gin high humid areas. Kata jomo dak Mombasa, Kisumu, kuonde ma liet ng'eny. Ineno. To chutho to jok marwako lewni niwach yudo ni gipando. Gipando. Ngono ko seche mipando cha tingini ipande the whole day. Wach ni dhi kata mana tich tiduogo wana godhiambo. Koro ni odichieng' te irwako gima umo dendi kendo liet bedo mang'eny kanyo. Koro ni imede kar mondo itieke niwach ohero liet no. Ma namba achiel daktari nikech wasedonje thieth donge. Namba achiel en mondo mi dhi ir laktar mondo mi ng'i ane ni to chopo kanye. En mosebudho koso mapok obudho nikech samoro kosebudho to osedhi motegno e dendi kata osedhi molandore kuonde mang'eny. Laktar biro mi yath makare. Yo machielo mileronwa kacha en neno ni weche mag ler gi bende irito ka achiel kod rwako lewni mayot mondo mi yamo kwadhe mondo mi kik otimre nade
mondo mi kik med miyo nya kaito wach mar ume mar funde no bende nyaka koro ang'wa we daktari nitiere penjo ka wacho kata en penjo ma iluonge kata ni aloka owuok e gwenge mag Seme ni nyise daktari mondo omiya pogruok e kind kalanga kod kajumba dobed gimoro achiel ok apar ka en gimoro achiel ang'e kalanga kajumba no mana koluonge gi nying dho ngere kanyalo ng'eye maber anta paro ni en luwore gi kuonde ji owuoke samoro kaka waluongo no oduma jomoko luongo ni bando kalanga bende thothne en mana kajumba kaeto temo moro machielo mondo wuokna kuom Emma ka entiere Nyadorera openjo ni gik moko oruodho e ng'eye to giilo ere kaka inyalo thiedhgi en kalanga koso kalanga ni neno ni ji mang'eny nitiere kode daktari ong'eny en tuo mang'eny gi ji to inyalo bedo ni gik moko ruodho to ilo to seche moko kalanga nyaka ing'e kaka loko kite no manyalo miyo ing'e ni en kalanga koso en kalanga onyalo bedo marateng' kata onyalo bedo malando to king'iyo kalanga maber to iyudo ni kendo ochalo kuonde momako go to ochalo gima nyilni mabor koro nyaka ing'e ni kendo kothulore gi malo matin to ing'e ni en active to molal moko thulore gi malo ting'e ni maseche ma osethiedhi en mani koro otamre timo nade otamre lalo kite no koro kite no maseche moko lal baadaye kata mana bang' higa jomoko nyalo tiyo kata mana higni 2 e korumo chuth lakini chuth to ji mang'eny dong' kode kendo miyo duogo kendo niwach kaka gidak wang'eyo maber ni gifundore mar ariyo iyudo ni seche moko kata mana roteke mag del odok piny to ok githiedho ok ging'e mano seche moko en chiemo seche moko en kata mana tuoche mopogore kata mana kansa manyalo miyo roteke mag del dok piny kata mana ayaki seche moko nitie kata mana yedhe mitiyo godo mamiyo roteke mag del dok piny ma ok ochuno ni nyaka ka roteke mag del odok piny to nyaka ing'e ni ang'o manyalo miyo roteke mag del dok piny mondo ka gigi ok nya tamre rumo ma seche mithiedhi to bende nyaka ing'e ni tichamo ang'o kata iketo ang'o e dendi mondo mi oger ratekeni mag del daktari wang'e ni kaka wanyalo gero ratekewa mag del seche ma ng'ato yudo thieth mar tuo mar kalanga nitie gik mang'eny manyalo timo kata koro wang'eyo ni ang'o seche mwathiedho roteke mag del wang'eyo wadwa dwoko roteke mag del bedo maber mondo obed motegno luwore gi gimokelo momiyo roteke mag del odok piny ka en tuo ma inyalo thiedhi tithiedho ma wachigara ni kata mana yaki wanyalo miyi kata mana yedhe mag antiretrovirals ma mi idok maber seche moko en chiemo yudo ni seche moko ichamo chiemo ma onge olemo seche moko chamo ma onge alode mopogore koro mano emomiyo wa advice ni itiyo gi balance diet ni omiyo dendi koro tugore to roteke mag del biro maber to onyalo orumo seche mithiedhe kamano to gima muhimu kabisa en ni liet mang'eny ma koro ji fundore ni mano ema nyalo sisitiza ni onego bed ni ung'iyo maber ni liet ni odok chien niwach liet ni ema miyo timo nade olandore seche ma ng'ato osechako thieth daktari nikech pimo kata ni wantiere kod yedhe minyalo wir kaachiel kod yedhe minyalo muonya en onge kod yedhe michuoyo en onge gi sindan fungal infection ng'eny gi onge sindan michuoyo to kapo ni chuoyi sindan to gin fungal infection momako kata mana obwongo mago pogore mago imiyo ji joma ni critical condition lakini ng'eny ji to gina yedhe mimuonyo kaachiel kod gawira gin gionge sandan nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi piende odoge wang'e iseyudo thieth maber kendo koro giserumo maber piende nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi odog kaka onego bedi ji mang'eny opogore to jomoko nyalo tiyo kata mana dweche 6 jomoko nyalo tiyo kata higa jomoko nyalo tiyo kata mana higni 2 jomoko nyalo tamre kata rumo chuth onyalo moka e piende ndi kanyo nitie joma nyalo budho tin ji ok ng'eny ji tin ji nyalo budho kata godo ma en kanyo lakini king'iye maber tiyudo ni oonge niwach ok othulore kendo ok oyili onge gima timore lakini yudo no rumo lakini ng'eny to oduogo emomiyo niwacho ni manyalo tiyo kalanga chuth kalanga tek duoko chuth orum chuth niwach kapok iwuok e condition mamiyo medore cha onyalo duogo wang'e ni tije mang'eny mani kode ma kutego ni kuomwa lakini ok wayude nang'o niwach nitie gik ma watimo ma roteke mag del ka ber ma miyo koro ok otim nade ok olandre kendo ok omedre kendo ok onyal timo nade ok onyal dongore manyiso ni kaka iritori ema ing'eyo kabisa kiritori maber ma roteke mag del ni maber
to kendo iritori maber ma ok ibede liet mang'eny to iyudo ni gini kendo tek mondo maki. SMS en 3-600 namba mar simu nitiere TV mari, inyalo go simu mondo mi penj laktar. Bende inyalo tudori kodwa kokalo Facebook Live Ramogi TV mondo mi penj laktar e chenro ni kotendore kod tuo mar kalanga mabendo odiechieng' ma kawuono wagoye mbaka. Daktari, ayudo te machielo kama wacho kacha ni penj la laktar ni ang'o momiyo kalanga ilo ni sepimonwa kacha ni kotendore kod liet onyalo ilo kata kamano apa ni noko winjo kanyo ni penj na laktar ni ang'o momiyo kalanga ilo to seche moko kiguonyo to rewni ahinya. Okwayo laktar ni mondo mi ochiwna yedhe apart from sulfur en Diana Dan kowuok Thika. Sulfur ni jini kode gi chandruok kapa ni tikne ka kodum to bende ji mang'eny wacho ka ni gisetemo thiedhi koro ji mang'eny penjo ka kopogre kod dhir laktar mantiere kod laktar Ramogi TV odiechieng' ma kawuono yedhe mage yore mage ma bende wanyalo tieko godo kalanga kopogore kod yore mane nyisowa ka. Yudo ni ng'eny ji kodhi kata mana ng'eyo niwach kaka giwacho no gin ging'e ni sulfur ema thiedho kalanga. To yudo ni sulfur ni ne wacho kata kwa wuoyo pile wuoyo wach kaka ji tiyo gi yath. Nitie yedhe moko ma kisetiyo godo to kitiyo godo maber gitimo gimoro ni resistant. Koro yudo ni seche moko kalanga ni kata kutegi gise gain resistant ma kata sulfur kikiwiro to konygi donge. To nitie yedhe mopogore mopogore gi sulfur. Wan gi kata mana tabinafen ni wan gi cream to wan gi tablets inyalo tiyo godo. Wan gi kata clotrimazole ma be kata kiriwo gi kata mana gi fluconazole kata yedhe mopogore ma mok kata selva mara magamuonya binyalo tiyo godo. To iyudo ni seche ma itiyo godo ni kata kalure gi kaka kalanga no se bodhe dendi. Nitie ji mang'eny ma iyudo ni en gi kalanga to miye mana yath mar odiochienge 5 to osebudho gi kalanga ni kabisa. Koro gigi wang'iyo te wanyalo combine watimo nade wami marawira to chako mi mane maramuonya to iwiro kata mana mar ndalo kata mana juma achiel kata mana dwe achiel kata mana dweche 3 to seche mi iwiro cha maramuonya be nitie. Koro iyudo no tiyo gi iye maramuonya to tiyo gi oko marawira. Koro ng'wani ni tieke lakini iyudo ni ji mang'eny dhi mane gine od yath timiyo gi mana sulfur no mane maging'e ni mane mathiedho kalanga. To kidhi osiptal mineno daktari dhi ndiko ni yath maber. Daktari pimonwa kacha ni samoro inyalo keti kod marawira kod maramuonya tede ni thiedhe gi iye tithiedhe gi oko bende. Debe ni wach mosebedo ka liekore ni kalanga kalanga ni entiere kod roots manyiso ni onyalo bedo gi malo kama nikech en fungal infection kato piny kucho bende entiere kod tiende ne moko entiere kod roots maka ponono ni okimonyo yath mondo mi otiek tiende ne ka gi iye to kiwiro matieke gi malo to konyal rumo chuth. Adiera mane mantiere weche mag bedo kod tiende gi ok wanyal ng'iye kamano. Wawacho ni seche modonje gimoro amora manie dendi ma dendi manigi life manyiso ni ongima nigi remo. Nitie remo makalo kanyo niwach wan gi gimoro ni cell to cell ni kochako dok e biology cell achiel nyaka bed ni nitie remo mamiye timo nade mamiye chiemo eko yudo teko mar dongo donge. Koro kata mana skin pien mar dendi ni pien dendi ni bende gi ang'o nigi cell manyiso ni remo cha nyaka chop kacha cha donge. To kimiye amuonya to remo cha dhi tero yadh ni ang'o cell cha e pien dendi cha to dhi tieke gi kucha lakini ok onyal wacho ni en gi root. Erokamano ya daktari kokalo Facebook page Ramogi TV aneno ote mowuok kuom Judy penjna laktar entiere Lakisama Judy entiere Lakisama owacho kacha ni penjna laktar ni ng'ama osemuonyo yath omiyo nying yath kanyo to iyudo ka kalanga lal to duogo mar ariyo be acid tieko kalanga mano Judy mulna kar acid ka ji mang'eny osebedo ka wacho acid kod kalanga acid mane acid break fluid be ji wacho ga ni tieko kalanga break fluid nyalo tuoyo nyalo tuoyo kuonde ma kalango mako kata mana bacterial infection mokamoga nwach ginyalo nego kutegi. To mor bunde ginyalo nego kutegi lakini ok nyatieke niwach yudo ni nitie moko manigi iye
To seche monege ni donge onege konego beno do. Mana kaka ang'o tho. Seche ma onege kudni onego beno otho. To dong'e ni kudni nyalo bedo gi malo gi kata mana sulfa nego kutego. Lakini seche moko duogo, ang'o momiyo duogo? Niwach seche moko pok omiye kata mana muonya moro. Matieke gi. Koro mago te wanyalo tiyo godo. Gima kik wiwa wil godo kotenore kod penjo ma wayudo odiochieng' ma kawuono kod kaka laktar duokowa ni en chandruok en tuo mikedo godo oko gi iye. En chandruok ma kikedo godo oko kende to samoro iye to pod entiere mang'eny manyiso ni pod onyalo duogo kendo. Kato laktar bende wachonwa kacha ni yath komito nyaka iti godo kaka daktari owacho ni ti kod yath. Facebook page en Ramogi TV penj laktar. Aneno ote machielo bende mowuok na kuom Rolex Odhiambo kokalo Facebook page wacho kacha ni entiere Mombasa to wacho kacha ni penj laktar ni ang'o momiyo jal manigi kalanga ka irwako lawe to kalanga maki in bende. Kalanga nyalo maki ibede kirwako lawe kapo noko luoko mana achiel niwach kute ka dong e law ng'ano to kidhi rwako nanga ma ng'ano oserwako to koluok ma kute go tho to odong kanyo ero to Mombasa kanyo kata kaka wang'eyo ni liet ng'eny yot mondo gini omedre koro lure gi kumidake to apart from that wangiso ni ber ki oku share lewni ber kilu kata kidwa share tikuonge luoko law eka nyalo minga machielo. Aneno ka ote pod medo donyo mang'eny mokalo gin mana yore mag thieth mag tuo mar kalanga, gik moko kaka mor bunde, gik moko kaka break fluids. Bende aneno ka ji penjo kacha ka nyalo tieko tuoni gi kamwa gi kendi daktari wang'eyo yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo tuoni nikech wayudo ni en tuo ma kodonjo to chango ne tek. Wang'eyo kaka wanyalo geng'e mondo mi kik odonj kata dendi mondi nikech ka osedonjo to koro wuok ne en ndwari. Otek geng'o niwach iyudo ni ng'eny ji ni kode en mani koro roteke mag del ma wan godo ema miyo ok onyal nenore kata ok onyal langore. Gima wanyalo nyiso joneno en ni ber ka girito roteke mag del to rito roteke mag del achiel kuom gien chiemo maber wanyalo cham diet ma obedo balanced. Mar ariyo ni wanyalo timo exercise watugo dendwa mondo dendwa obed manyalo jiwore kien gi. Mar adek ber kwatiyo gi kata kwadwa riwo law kata ni ng'ato kawo mato ng'ama chielo nyaka chaka rwake to ber kiluoko law no kapok otim nade pok ong'e machielo en mani koro mano ok ni mane malande to mane moko nyalo wacho ni mane malando kalanga wuon to landore mana ka roteke mag del odok chien ma ji mang'eny ni kode to roteke mag del ne mageng'o go kaso liet be kuonde ma jomodak kuonde ma liet ng'eny yudo ni kendo yot mondo olandre. Wach mogik miweyowa godo kotenore kod tuo mar kalanga? Tuo ni en gima nitie kuom ji mang'eny to gima miyo ochando ji kendo gima miyo ok rum ka ng'ato make to en luoro moro mar stigma cha. Akweda. Koro akweda no ema kapo ni waduoko chien ma kata ka ng'ato nigi kalanga to onyalo bedo ni onyalo were mayot mondo kata mana yamo kudh kanyo mondo liet cha kik miyo medre nyalo bedo mayot mar thiedho moloyo kapo ni yume niwach ok idwa ni ji one niwach luoro akweda kasto odhi medore. Koro ber ka akweda ni odok chien mondo omi dokteche kata mana jok ma tuo gi tuo ni mondo tim nade oyudi yo mayot manyalo thiedhe godo. Niwach oyudo ni yo mayot mar thiedhe en ni seche ma koro irwakori mang'eny cha to ok ikonye imede koro irwakori e yo moro ma kata mana yamo nyalo kudhi to miyo bedo mayot mar thieth. Erokamano ahinya. Ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi onyalo yudi kanye? An ayudora Medical Hospital Embakasi wan gachiel Donholm kendo moro nitie ginene Fedha namba mar mbui namba mar simu nyalo yude e mbui kata mana internet kin manya Medical Hospital tidhi yudo namba no kanyo. Aduoko erokamano daktari kuom yudo thuolo biwago e mbaka kotenore kod tuo mar kalanga ma bende osechando ji mang'eny nikech iyudo ka ng'ato timo thiedhe
to duogo ng'ato temo thiedhi to duogo kata kamano wach ma daktari onyiso wakacha ni kichako thieth to tiek thieth kae to bende kik ifunde seche mifunde no omedo landore to lero kacha bende ni seche ma iumori mang'eny ahinya to nitiere kaka luya bende medo chwake tiende ni medo jimbe mondo mi omed dhi nyime to en tuo minyalo thiedhi onyalo budho kapok orumo e pien dendi to ranyisi nyalo rumo kapok obudho to iyudo ka orumo chutho en tuo ma nyalo rumo kendo mana kiritori maber in mibedo kodwa e penj laktar aduoko ni erokamano nyaka kendo odiochieng' machielo kobokelo michino machielo ma penj laktar kaka lero Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu daktari erokamano ahinya gene nwago tudore kendo wakonyre nikech ngima en mwandu oriti masani Andrew Otieno.